nyathini kaduogo e ot to chako pamo mama kaa karibu na mimi, so no oland gima wuone timo kucha. So leadership nyaka ibed ng'ama nigi honor, respect and in orderly. A government is mandalo gi katieko kanyo kata ka idhi meetings miyalo gimoro to take just a form on conflict declaration of conflict of interest. Inde kanyo gik midhi wacho kawuono parona antie gimoro midhi wacho kayo kata an gi interest e gino. Se kata kidwa ng'iyo gimoro skul dwa ng'iyo gimoro kombe tiwacho an kadhi an atenda ming'iyo kombe lakini bende aloso ga kombe koro nyakwen kata kuyalo gin an gi interest e gino. Koro mago katiba ni wasani okelo gigo mondo check on leadership styles. Erokamano ahinya mano Felix Okatch. Olero yo makare kendo kanyo ma pod wada chope. Ewacho ni ka warango chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Mane bod deka to bende ka oyueyo mokwongo e chenro ni mano mar mbaka romo. Ka wantiere kar kae jotelo gi iyiero. Timiero gi jopiny tie moko bende ma iyiero gi wacho ni iwalo gi. Bedo kan jatend piny Kenya oyiero moko kanitiere. Tiwinjo jotelo kantiere kod weche. Wacho ni mibadhi nyalo bedo gimoro na kiano omenda moro lal moro timre kanye to koro bedo gi tim makare ni e APC. Entiere gi pek mane weche ma wawacho gi dhowa timbe ma watimo